Ringre rawera Juliet Wangai ma jahigni 24 manotho e od ang'ech ma Nanyuki otimne Bero. To kata kamano chenro mar Bero ok ochiwo duoko kaka nowinjore. Kaluwore gi jobero mag piny owacho Peter Ndegwa, nitiere dwaro mar nono ringre no matut mar fwenyo makare gino manyalo bedo ni nokelo tho mare. Ndegwa kod jobero mamoko koro dwaro rango duoko mag bero mar wich manotimne Wangai kod rango chal mare mar kuonde dende duto te. Gino mibiro chiw duoko mare jumbe ariyo mabiro. We are finding some things in the lungs, in the brain, in the pancreas, in the liver, all of which can actually be contributory. And specifically, there is bleeding in the brain, which is doesn't look traumatic. We are not seeing direct injury to the head. Therefore, we are suspecting that the bleeding could be anything else apart from trauma to the head. And then we see the other organs, because there are quite some links with the other organs. The liver, the pancreas, the lungs, all those have some issues.